Josiasa kaachiel gi duond od buche e piny mar Afrika milambo notieko manyo mbule tielo mogik kapok yiero ma itime piny ochakore ayanga chieng' tich adek mabiro. Jatend pinyno Ramaphosa notimo kampen mare mogik e boma ma Johannesburg kano chiwo singo mar medo tije ne Jo-Afrika milambo kaachiel gi jiwo weche mag piny owacho ma bende nolero ni biro rango weche mag uchumi moidho. Koro jatend kweth mapingo piny owacho Julius Malema iduond od bura mare mar Economic Freedom Fighters mano bago campaigns margi mogik e boma ma Limpopo no singo lokruok e pinyno kendo kwa johera mage mondo mi owuog oko kar rombgi chieng' yiero. Yiero mar Afrika milambo biro timore chieng' tich adek ka paro mar ombulu e pinyno lieko ni duond bura mar African National Congress Party nyalo wito jo od bura mathoth e thuolo mokwongo kuom higni 30. Over the next 5 years, working with all South Africans, we will implement a jobs plan to put more South Africans to work. We will build our industries and invest in an inclusive economy. We will tackle the high cost of living. We will invest in our people and provide services that our people need.